Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni chenro mar Nyota ibiro yar mar mondo mi rowere maheo milion 2 pachoka oyud konyruok kokadho omenda ma piny owacho chiwo ne rowere mondo ochak godo ohala mopogore. Kindiki noyango ni nyaka sani chenro mar Nyota osekonyo rowere maromo 820 e kor gwenge mopogore opogore e tielo moseyangi. Jatelo no noyango magi e kinde manoromo kod jotend migepe, jogoro mongirore kaachiel gi jota chenro mopogore mag Nyota. Let's start from there. What is the impact? 90 to 92, 90 to 100. We are going to have more young people on board the business support program. We are also going to have more young people on board the on-the-job experience and the recognition of prior learning. And the government is looking at possibilities of injecting more resources into this program, as may be communicated in due course, to make sure that we expand it, we reach more beneficiaries, we impact on as many young people as possible. Currently, the total outreach is 820,000 young people. We are likely to double this amount to 1.6 million, even 2 million people.